Happy Samso, put your say on say era, or say me a name, Mona Dia Tino Gini. Kane poko nyola, no yudo isengea, endo nisewala, Mona land watch my bed. Nilo kajanabi, gini jotombe, ni mula doga, gilweti kiketo wachini. Kiteko manimia, apudo kenda gopi, apuko kenda keto bende agero kenda pido. Amin. One Studio. Kawinyo mumodo bado kakani waro ngimana baba wa atonyi kawinyo mumodo bado chinga pake chokoro kumar joma kare nikechingo kakani waro ngimana atonyi kawinyo mumodo bado kakani waro ngimana baba wa atonyi kawinyo mumodo bado chega pake chokoro kumare joma kare nikechingo niluonga jathumo yie ruoth na winjo niluonga kanindo tera to kuma ne dapondi nie to kara onge e kinde no nagocho isakwa bondo Eka Nyasaye owaro ng'ato ber manade to jalo dong' thuolo ka ruoth ogonye to kinde mane pod alingi richo ka ok nahulo chokena ne muodore motieko tekra mi tekra noduono mana ka pi maduono e oro to nena joko kodo ka hulo miyo ka pando moro kara jalo ma Nyasaye osewaro morucho richo ne jawi kakani waro ngimana atonyi kawinyo mumodo bado kakani waro ngimana baba wa atonyi kawinyo mumodo bado chinga pake chokoro kumar joma kare nikechingo kakani waro ngimana atonyi kawinyo mumodo bado kakani waro ngimana baba wa atonyi kawinyo mumodo bado chega pake chokoro kumar joma kare nikechingo osiepe tinde baro na gichien ka jok makiaya chieng' uyanya pile nyaka karang'o ni chara ura chara kudwaro kata fuo gi mumba yanya uru kata muchakanyi anta lemunu Ruoth Nyasaye oseyiera mondo abedie mare sama luonge to winjo oko pando wang'e wuoyi sare ne ng'uono ating'o ni bada jogi modonje mudho nikech an nomero chwere ayie chuligo pi kayalo Jehova mondo aduogni di kakani waro ngimana atonyi kawinyo mumodo bado kakani waro ngimana baba wa atonyi kawinyo mumodo bado chinga pake chokoro kumar joma kare nikechingo kakani waro ngimana atonyi kawinyo mumodo bado kakani waro ngimana baba wa atonyi kawinyo mumodo bado chinga pake chokoro kumar joma kare nikechingo Kipinyi duto mana kwano koala Nyawoi mabeyo mana kwano koala To mon mabeyo mana kwano koala To pinyonge ate nena kwano koala To cheo magidine unu kwano koala
kohala to dwoko onge. Chike sabato ti ukwano kohala to dwoko onge. Chiemo mag dinde bende ukwano kohala to dwoko onge. Nyange mag del kata ukwano kohala to dwoko onge. Wuoche migonyogi abe nakwano kohala to dwoko onge. Sewni gi lisweche ne nakwano kohala to dwoko onge. Jodong din puoya kinono chike duto mana chano ka dhano kindo selalna to duto te awito ka yugi Kristo ala achalo gi Paulo jaote chiko kotweya kata mana kweche mogodho mier analoyo te makata donji ka ocha anayal ne oche kenda biro miel gi mere makata lepa lwa kaka ni waro ngimana atony ka winyo badho ma jodwaro keto kaka ni waro ngimana baba wa atony ka winyo badho chinga pake choko kumar jopa kare nikech mo ni waro chunya kaka ni waro ngimana atony ka winyo badho anele moyombo jodwa kaka ni waro ngimana baba wa atony ka winyo e chokruok mar joma kare nikech ng'won. An Happy Samson Zera wuod ahero kano misumba Nyasaye. Ruoth Nyasaye nomanya dala mar Bondo kagoyo thum e bache kendo ne ung'eya kaka Sami kijana. Ok awachi ni asechopo kata ni asebedo makare chuth, to atemo matek ka ageno ni abiro mako gima omiyo Kristo Yesu owuon omaka. One Studio. Wachini e chunya utugore ta malingo an kaningo tino Nyasaye wuoyo koda. Wachini e chunya utugore ta malingo an kaningo tino Nyasaye wuoyo koda. Ane ma chunya chiwa monda chunga timnu nenda an kaningo tino Nyasaye wuoyo koda. Kata usaya kaiye mtapogora gi kakunge yaga an kaningo tino Nyasaye wuoyo koda. Jobache pod umanya monda duoga go notho madagi an kaningo tino Nyasaye wuoyo koda. Jothumbe bende dwara monda doga konygi gocho an kaningo tino Nyasaye wuoyo koda. Wach moro sema monda gonu bai bai an kaningo tino Nyasaye wuoyo koda. Miyo chinga wuotha landa monda pimi gi maromogo an kaningo tino Nyasaye wuoyo koda. Jo Illuminati oya monda dhigi keta meu an kaningo tino Nyasaye wuoyo koda. Ajuoke bende ywaya monda dhigi twe naris oyo an kaningo tino Nyasaye wuoyo koda. Ruoth oyuoro pie na Jehova imanyo chunya an kaningo tino Nyasaye wuoyo koda. Ochuna gi yote mondo kiralingi wechene an kaningo tino Nyasaye wuoyo koda. Ruoth Nyasaye miya transforma kende nimar jothumbe mathoth dok e mier gi sanduku to an imiya wachni mar nenga dogodo thurwa. Erokamano. Ipar misumba ni Isaya Onyango Miruka mawuoda wendo manioro ira mondo timna batiso. One Studio.